Tuke club mar Gor Mahia oyango Charles Akonnor kaka kocha margi manyien kendo biro kawo thuolo mane owegi kocha Sinisa mane oteng' lwete mogo bang' club no wuok gi lwetgi nono season mokalo. Akonnor mawuok e piny mar Ghana oketo koke orak mar higni 2 kendo biro gi jalupne Kobe Mensah Bismarck ma bende wuok e piny mar Ghana. Akonnor en jahigni 51 ka osetugo ne tim maduong' mar Ghana Black Stars kendo tayo klepe mag Bechem United, Accra Shooting Stars Academy, Great Olympics kachiel gi Karela United. Kane wuoyo kinde mane iyango kocha jakom Ambrose Rachier osingo ni ma en Gor manyien ka okenge bende iketo madino fuok e apise ma pod odong' nono kendo chiwo siem ne klepe e lig ni wang'ni Gor ok bi weyo kombe maduong' e yorno mayot. How many years? This is the thing now. So CK is Gor Mahia head coach for the next. It's always good to be part of this big club, and for me it's a privilege. And they've done a lot of things. I want to be part of their legacy, and so I know a club that always wants to win. The few years back it has not been as expected of them. So yes, first, if you ask me, my option is to bring back that glory, to be able to win the championship. But of course, there are a lot of things we have to do to improve to get to that level. Great pleasure, my very, very great pleasure to be here to unveil part of our new technical bench. We have not completed it, but we think we should start because the season ends, or the season starts on 5th of September, and we don't want to start with a team that is not fit